Jodolo ma Kisumo kod Kenya mangima ikwayo ni gimed lemo ne piny Kenya e kadho yamb midhusi mar COVID-19. Kaluwore koda jakom mar jodolo e Kisumu, Archbishop mar Vosh, Laktar Winnie Owiti, owacho ni ka jodolo omedo dhi nyime koda alam magitimoga kendo jokristo be oluwore gi chike, to en wach mabiro dok piny. Laktar Winnie ne loso e nyasi mane odhiale kaka wendo e rwako jalup bishop mar kanisa mar CCA Era, miyo mokwongo e lemono Mikai Helen Aoko Otieno, kama nowacho ni chike duto temo keti ewi COVID-19 e yath kende kaachiel koda alam, omiyo jopiny kik buon wach makamano. Nosire koda bishop mosedhi e rutaya mar CCA Era, Laktar Abakuk Onyango Abogno, ka Pastor Morris mar CCA manero mar Era nomor ahinya koda kaka nyasi makamano nobagi. Wan kaka jo Kisumu, especially jo county, especially Kisumu county, awachi ni kaba kanisa na nitiere kod kanisni mang'eny mantiere ka, wang'eyo ni wanie ndalo marach mogik. Nenore ni tuo mar corona omedore e Kisumu ka, okang'eyo ni gini viruses mopogore opogore. Ago erokamano ne Ministry of Health, kendo last week nche na lando ni wadonji e lamo mondo wakony piny nikech piny ni kod chandruok. Yudo ka familias kata ji 3 kata 4 ni piny te nikech COVID, ng'ama nyalo konyo gi onge, yath en wach matek. Ok ang'e nyalo wacho nang'o, lakini anyalo wacho ni this virus is a very bad virus. Waneno ka ji tho ka ngima, kidhie mochari kata ng'ato ndanda kanyo gi dende te ni muya notame ywayo ni kae to tho. Omiyo wakwayo Nyasaye mondo konywa. Wawacho ni jowa oyud chiemo maber, gicham vitamins manyalo konyo chuny ngimagi mondo ginyalo kedo kod tuoni. Chike manitie ok gin mag sirikal kaka ji parogi ni sirikal chuno ni gitim kantka. Chike gieki gin makonyo ji giwegi mag WHO, World Health Organization, ogolo to ayo miyo different government mbali mondo koro implement mondo konygo ngima mar jogi. Emomiyo wakwayo ni mondo jowete mene duto te gi kanisni oluwre gi mago eko mondo wares wach mar jowa, nikech ka koro jowa orumo ang' noyal jomage, to kata mana piny kwa ji mang'eny orumo force matelo kata miluongo ni human force kata human gine biro wuok kure. Omiyo waluw chikego ka wang'eyo ni ok sirikal ema chunwa, to wang'eyo ni gin gigo makonyo ngimawa wawegi. Mokwongo ago erokamano ne oganda duto mag jokristo kuonde ma nitie kawuononi kata kuonde muneno wae. An Pastor Morris mar CCA Dala Hera, to akwayo kendo akawo thuolo makende mar go erokamano ne ji duto moyuoro e nyasi mar sidho bishop mokwongo mar kanisa e CCA Dala Hera kae, Bishop Mamama. En nyasi maber, warwako duto kendo wamedo kwayo ni kuonde duto mudokie udog ka ung'eyo ni tich Nyasaye nyaka dhi mbele, kendo waritre uru mondo mituo mar corona manitieni kik mondo mi ohinywa. Chike ma sirikal oketo waritre go uru.